JODAK magoeko mantie kaunti ma Kisumu sani koro ijiwo mar mondo mi okau thuolo mar yudo omenda magoeko mag somo kata bursary. Magoeko gichiwo ne jopuonjre goeko monego bed ni sani koro wuok e kaunti no endo, bende osebedo ka koro nitiere kod magoeko mag gin achiedh nadi e yore goeko mag somo. Gavana ma Kisumu ngire ANYANG kane loso nowacho ni ber ma mondo mi koro sani endi okony joma chalo kamagoeko ma mondo mi okangegi kata yore gi mag somo omed jiwore e seche goeko mag kelo dongruok e kaunti ma Kisumu. Wachni endi ne olosnwa kod jafwambo marwa SOPHY, kendo SOPHY koro nitie kod wachni endi e yo machalo kama. Kane oloso e kinde mar sidho ayanga omenda mar bursaries madirom shillings milion 45 e boma ma Kisumu, jalup gavana ma COUNTYNO ero Laktar Matthews Owili ne oyango ni sirikande COUNTYNO osechiwo omenda madirom shillings milion 160 722 to kod shillings 860 e thuolo mar higni 2 ne jopuonjre 9,772 e kuonde tiegruok kod sikunde ma opogore ka chakre dwe mar achiel higani gisechiwo omenda maromo shillings milion 57 230 to kod shillings 25 ne nyithindo 1,026 mawuok e COUNTYNO ero. Kawuono ne wan kod chenro mar chako ayanga chiwo kony ne rawere ma Kisumu County masomo e ng'ala mopogore joma nie universities, joma nie colleges, joma nie secondary schools kod joma nie colleges mamoko kaka driving schools. Elo ngire Peter NYONG'O ma gavana ma Kisumu, kawuono ne wachiwo check madhi mondo kony jowa masomo kuonde mawachogo maromo milion 45. E milion 45 ni wadhi konyo godo rawere maromo ji 9,772 manie skunde mag sekondar. Duto skunde gi duto nie sub counties kata constituencies 7 ma maloso county ma Kisumu. Bende ne owacho ni gavana ma COUNTYNO ero nitiere kod chenro mar chiwo omenda mag tiegruok ne rowere 2 manowero rawera manyako kaachiel kod rawera achiel madichuo mawuok e wuod ka wuod mayudore e kaunti ma Kisumu mondo giyud thuolo mar tiegruok kod marine school mayande ne oyaw kod ker ma pacho kae e bomano ma Kisumu. Ei COUM mabiro, gavana oselando bende ni odwa dhi chung'ne nyithindo 2 mawuok rawere 2 mawuok e ward ka ward, nyathi manyako kod nyathi mawuoyi mondo dhi e marine school mayande noyaw gi jatend piny His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta mondo gidhi gisom courses mabiro miyo gibedo gi thuolo mar tiyo e port masani koro yaw manyien kaka coxswain to kod tije mamoko ma ginyalo dhi e kanyo. Koro wakwayo jowa ni ka forms go osewuok to gidhi mondo mi giket application kata gi apply eka gibed considered mondo mi gidhi gisom courses mawachogo. Kamachielo bende ne okwayo ganda mondo med luwo chike duto mane oket kod sirikal ma pacho kae mar kedo kod midhusi mag COVID-19 ka bende olero ni mano kende e yo ma inyalo biro tieko godo midhusi no ero e pacho ka. Wan kod achiedh nade kaluwore gi midhusi mar COVID-19. Wang'eyo ni e kaunti ma Kisumu wan kod jowa mwaselalo kamoro amora e sani in all the sub counties. Kwayo maro maduong' en ni jowa koro winj chike mano keti kod Ministry of Health kata migawo mar thieth mondo mi wane ni tuo ni ok odhi mbele kaka oneno nyorowa ni. Nowacho ni mondo warwak masks ng'ato ka ng'ato. Owacho bende ni ng'ato ka ng'ato nyaka lok lwete, kendo owacho ni kama ji dhugore wadwa ni mondo mi wawe dhi kuonde machalo kamago. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an SOPHY.